motenore kod weche mag siasa kod dongruok. Jo siasa e kaunti ma Migori okwa mondo were kod siasa ma omondo kendo giket maino mar get dongruok manyalo konyo jopiny mane oyierogi. Ma kwayo mogol kod mama Aida Odinga ma en min od jatend ODM Raila Odinga mane wuoyo e kinde nyasi mar alam manobagi kod gavana ma Migori Ochila Yako. Bende okoni jogo ma oyiere kombe mag siasa mondo were kod dwaro moro amora kata tim manyalo kelo kuo mar mwandu mag jopiny. Aida okwayo jo siasa bende mondo mi ochiw thuolo ne jowetegi mondo chop singo mag dongruok. Korka kore gavana ma Migori Ochila Yako okone jo siasa ma olapdo gi ndong' ne kom mar gavana e kaunti ma Migori mondo miye thuolo mar tich. You are elected or nominated to position. It is not a position for you to enrich yourself. It is a position to be responsible for all of us to inua sisi zote tukwe tuinue juu. Itiere siasa moro mobiro ka mar jok madwa ketho gige jopiny te. Omiyi mari, omiye mshahara, omiye bunge ni ichaki donje machielo iketho. Samineno ma wantiere ni national government ma uwinjo jomoko yale kur medo bech gik moko dhi malo kabisa. To kar kedo mondo bech gi odog piny, isari ndogo ba gi chama manomi iduogo chando nyakwar jamo. Bende jogi ni koda gigeno ane man gi pesa gi mar yath, ane man gi pesa gi mar barabara. Ng'ato ka ng'ato dhi e keche, nitie sa chung'. Mang'eny mag siasa sani onge sani en sa tich. Dong en sa tich. What Wami Ochila Yako Lwedo, Your Excellency the Governor, as your MP, I want to assure you that I will give you all the maximum support. To my colleagues who are interested, who are already salivating for this seat, I want to humbly request them that let us serve Wananchi who gave us the opportunity to serve in this current capacity.